Jotelo mag piny owacho mar Kenya Kwanza kwayo doho mondo wit oko bura mar chungo chik mar omenda ma higa 2023 chako tich. Jotelo go mane lose kaunti ma Elgeyo Marakwet wacho ni chungo chik makamano dhi ng'iko chenro duto mag piny owacho mag dongruok kod bero uchumi. Kaka Chris Owino leronwa, jotelo go bende odagi paro mar medo jodito mag piny owacho osara. Jodito mag piny owacho mar Kenya Kwanza kuom thuolo machielo odagi paro maduol mochung'ne nono osara mag jotich piny owacho SRC mar medo gi osara. Kagitwa kod jopiny e kaunti ma Elgeyo Marakwet e kinde nyasi mar rwako pacho jagoro mongirore e migawo mar omenda Dr. Chris Kipto, jalup jatend piny Rigathi Gachagua kod jotelo mamoko mag Kenya Kwanza okwayo duol mar SRC mondo ti kod omenda makamago e bero ngima jopiny. Mabiro kata doko ni duol mar SRC bende oloko chung' mare odiochieng' makawuono kendo wacho ni gionge kod chenro moro amora mar medo apisas mag piny owacho osara e hiko mar 2023-2024. Ogayi mar jotend migepe Musalia Mudavadi kod jatend Jood bura mathoth e Senate Aaron Cheriot onyiso doho mondo kik bed ohinga e chenro mar piny owacho mar Kenya Kwanza mar bero uchumi ma pacho kae. So we want to ask with humility our judges that even as you exercise your independence, bear in mind that we have a country to run, we have promises to keep, and we have wananchi to serve, so that maneno isiharibike hapa katika taifa letu la Kenya. But it is important that the judiciary becomes alive to what we call public interest. At all times, public interest must be taken into account when decisions are made. The issue in court is a procedural issue, not even substance in terms of the law, but a mere procedural issue. Doho mamalo ne ochungo chenro moro amora mar choko osuru manyien kalure kod chik mar omenda mar 2023 nyaka tiek winjo bura mane ochwal e nyimgi kod Senator Mabusia Okia Omtata. Chris Kipto will confirm to us that we collect in excess of 60 billion every day. Today is July 1st. The order of the court has said that no collection, no implementation of finance bill until 5th of July. If you lose 60 billion in 5 days, that is in excess of 300 billion. That judge also needs to tell us how are we ever going to recover that money. E bura mare, Omtata ne onyiso doho ni od bura mamalo ne oketho chik kuom reme chwalo chik mar omenda mar 2023 e od bura mar Senate kata odoko ni moko kuom fundni mag chik makamano ne mulo telo mag gwenge. So we are telling them we are ready for them. Kazi tulifanya, finance bill lazima tutafute pesa ya kuapprove budget ambayo Mheshimiwa Dede Nyoro na kamati yake walipitisha that you signed into an act. Whoever made this decision, I hope you'll reflect, because how can a procedural issue supersede public interest? It is not possible, and it is not good for this country that public interest is taken for granted. Aaron Cheriot kata kamano okwedo wach Okia Omtata ka owacho ni chike duto ne olumo telo ne puodho chik makamano kendo wacho ni Okia Omtata oklos elo Senate. Nimeongea na speaker wangu Amason Jeffa Kingi na process ya concurrence between the speakers was done in accordance with the law. That much I can assure you. Anything Omtata sio speaker wa National Assembly wala wa Senate. Kwa hivyo yeye kwenda kotini na kusema Senate was not consulted, yeye angekonsultiwa kama nani. Jatend piny William Ruto bende owacho ni sirikal mare ok biye kod ng'anyo mag ketho mwandu mag jopiny. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Lipod ma Chris Owino no bende ema koro terowa e yweyo mokwongo mar weche manyien magi mag oyimore ka